Wakelonu Miguna Miguna e okang' mar ariyo. Mondo lernwa matut e chung' mare kaka gavana ma Nairobi. Winj gima wacho e doho ma pacho kae. To duol mochung' ne tayo weche mag yiero mar dwaro mondo gol go oko duol mochung' e tayo weche mag yiero. Bendi dwa ng'eyo gima ne oketho Miguna Miguna kod jakom Raila Odinga. Nawacho ni ng'ani ok oromo. Ok emomiyo ne giwacho ni an korangora gi Electoral Commission. Dongomiyo Raila no suspend. Winj pach Miguna ewi opinion poll mosebedo kawacho ni oywayo goro e laro komno mar gavana ma Nairobi. Opinion polls melando gin gik ma fake. Tudri kod jafwambo marwa mong'ith Jeff Oloo Mbaka e chenro mar Kuku mar wach chieng' wuok tich saa 3:30 mar otieno kod tich ariyo saa 3 mar okinyi. Ka gitwak kod Miguna Miguna ewi magi kod mamoko e TV ni migeno mar LTN. Lolwe Television.